Koso owacho ni odhi timo adier? Karamogi Ajwang' boma ma Nairobi obedo namba 5 e pinje man kod jomoko madongo e pinje mag Afrika. Ripot manyien mane ogol gi kambi moro e boma ma London miluongo ni Henley and Partners nyiso ni piny Kenya nikod ji maromo 5,000 man kod mwandu maromo dola milion 1 kadhi malo kata silings milion 120. Ripodno bende nyiso ni boma ma Nairobi nikod ji 240 ma mwandugi romo silings milion 10 kadhi malo kod ji 11 mani kod mwandu maromo silings milion 100 gi wiye. Kata kamano, Nairobi pod onge jamoko man kod dola maromo bilion 1 kadhi mbele. Ripodno bende nyiso ni Afrika ma milambo nikod jomoko maromo 15,200 man kod dola milion 1 gi wiye, ji 800 man kod mwandu maromo silings milion 9, ji 28 nie rang'iny mar jogo man kod mwandu maromo milion 100 gi wiye, ka ji 2 kende ema nikod dola maromo bilion 1 gi wiye e pinyno mar Afrika ma milambo. Bombe man mbele ne boma ma Nairobi gin kaka Cape Town kod Johannesburg e Afrika ma milambo, kiluwe kanyo gi Cairo e piny Egypt kod Lagos e piny Nigeria. Onge e piny Afrika manoyudre kwan mar rombe 20 man kod jomoko man gi mwandu ma nengogi romo dola milion 1 gi wiye. Boma ma New York ema nikod jomoko moloyo pinje duto e pacho e piny ka, kiluwe gi Tokyo kod San Francisco.